momedore koso chame mo sama dhi join party idhi join kaka Revo Mbija wan ok wang'eyo gima nie chunyi winjo ise join ibedo member kaka atime Kibera to kasetim register members atinga tero no wadwa ni orwako gi data koro ng'ato kosebedo registered enie party ochako timo kuro dwache motimo kien owuon koro kidwa koni ni kuro riembi e party to makosa moro be miseyude godo malich ahinya onge kuro kinyal mon riembe e party lakini party temo mar mondo gitem ka gidwa ni mondo gidiscipline jok matimbe giricho manyalo kelo koko e chama makata kaponi kitimo koko tiyudo ka samoro party nyalo ndiko ni barua idhi meet disciplinary committee mondo ni punishment nikech gimitimo no mano ok dwaro mar chama yeah. Okay. Jaduong' Omachini kaka koro director mar ndikruok king'iyo kama endi e yore mosebedo kutayo godo chama chakre nyaka koro sani kochopo higa mar 20 lokruok mane midhi kelo kaka in iwuon nikech ng'ato kamoro amora motiye nyaka bed no neno ni gimoro nitiere ma nyaka loki en yo tiyo gi yore mag mbui ni e marach koso ang'o makoro nyaka tim sani sani ko yor kaka department mana ndikruok department mari wuon department mara wasetemo kineno